Kamera moro mantie jara Malulu TV, ma inde kuku mar wach koranje Fulumbaka. Sani ire warango weche matimore koni kod kocha, warango twak mabende no bedo, mano ero mar jok mochung' e kom mar jotend piny owacho kata president. Andire ka indi kod jalony weche mag siasa. Arwaki studio. Ero kamano Jeff. Kuom kela ka mondo wawach weche mamulo oganda wa. Wache manoger go piny kendo wache mimuko go gik maricho kiloso gik mabeyo. Ero kamano nya mwalimu twak mar jok mochung' e kom mar ker ne obet kendo nwaneno ka Migosi Odinga ne odhi Migosi Ulunia oko. Mokwongo kwa chako dhi mar Migosi Odinga ma owuoyo kod jopiny nyiso na nyiso ni en gi chir makende. Ng'eni kidhi kacha ji man kanyo temi neno kobedo go onge jogi ini kendi penjo te ini mi penji kendo ng'ato ka ng'ato chunye kama obede ogombo no penji e penjo moro mosechande kodi. Omiyo ne en chir makende mane Raila Odinga odhi obedo go kanyo moduoko penjo kendo en morna ni penjo go noduoko gi e yo makare, noduoko gi maber mano kuodo wi jomoko mencha paro ni ok onyal duoko penjo go e yo maber. To kata kamano leo mar biro mar Uhuru Kenyatta wanto ne en morwa to ang'eyo ni owito oganda mathoth manoketo geno kuome ni biro gone kura mondo dogo ti. Obedo moru nade? To sorry? Obedo moru nade? Wacho ni ne en moru ka moru nikech no miyo wathuolo mar wuoyo gi jo Kenya maonge ng'ama laro kodwa sa. To be adwa nanyisi ni ng'eyo ni king'iyo koro higa sani Raila Odinga ike koro 70 gi wiye, Uhuru ike 50 gi wiye. Joma kamagi ng'ama tin laro wach molo ng'ama duong'. Koro kiketo gi to Uhuru ne nyalo laro wach ma koro kata gi kabeyo midwa wachi ok winji. To gima bende timore, gima ne omiyo Uhuru ok nyal biro kacha. Nitie penjo moko mo Uhuru ok nyal duoko jo Kenya kokete piny ni penje. Nikech wach machando chuny ja Kenya mogik en wach mogo. Wach machando chuny Kenya malit en wach ukabila. Wach machielo machando chuny jo Kenya koro moloyo gite en wach corruption. Kech corruption be monyuolo moko gite. Kenya ka osechopo kama ng'ado rieko mondo tim gimoro ing'ado kaluwore gi corruption dhi gole mwandu kuro. Weche gi kano tero Uhuru mbele kacha mondo penje ok no nyal duoko. King'iyo wach moro kaka corruption. Uhuru wuotho kawacho ni governors ema corrupt maloyo sirikande. To king'iyo weche man piny ma ji ong'eyo. Kakamega noger Sigiri Bridge gi sirikal mamalo gi 1.2 billion. Tiende ni million 1,200. To e aora nogo no Oparanya bogeri olalo moro maduong' maromo gi mano gi million 150. Tiende ni mar Uhuru cha odwa dhi nyade par mar ma. To mare no be okotiyo kata yieyo poko kale to segore piny. Mago piny makipenjo Uhuru nyalo chande duoko. Kata kipenje to in miwacho ni tuko pamoja. Tiende ni wan kanyakla kaka jo Kenya. To sami yiero cabinet ni, to cabinet ni uting'o oganda mar dhodu, oganda mar dhot mar Lang'o ma Rift Valley. Ere kaka jo Kenya un go kanyakla e giru ni. Mago penjo ma ok onyal duoko. Koro mondo oae wichkuot machalo kamano. Olewo moko biro koro kamudong' ni tigo gi. To kore paro ni kano selewo ma ok obiro ere wacho ni mano do bedo wichkuot ni de ok onyal yudo thuolo mar duoko penjo go komo tegno nikech gin penjo matek. Ka koso biro gi de odhi ere makoro lich ke saneno ka social media duto kata oganda osebedo ka golo ywak gi kod ng'ur ni mano ok en tim maber. To ng'ano ka koro we mar koso dhi dibet ni koro oinye moingo de odhi dibet. En adier no inye to en ok onyal ng'i mano. En ne ok onyal ng'i ni gini dhi inye maloyo. Ing'e ni bende kaka wan joma timo political science penjo duoko ok nyal tamo ng'ama dichuo kata ng'ama dhako kata ng'ata. Kech penjo en gimi nyalo luoro go tikalo kanyo tidhi machielo. Ing'e ni kipenja ni nyingi ng'a. Ta nyalo chako ni nyinga an ing'e ni kane ochaka nying to ne an wuoyi matin koro no mi bal kanyo mi bag jogo ma gikiani echa bi wacho nyingi koso kiwacho. Koro Uhuru ne dhi adhiya to luorore gi penjo moko nyal duoko go. Onge penjo ma onge duoko kata akia en duoko.
kata mano to kadwa wuoyi sani mano be mana duoko to doa kanyo ka koro ji ni kode gi luor makende to leo mano kodhino omiyo oketho ji mang'eny. Ing'eni gima bende ji ok ong'eyo, Ouru ne ok dhi e gini kane ineno kosewacho ni nodwa dhi wuoyo gi ji e Facebook e social media to ni ing'e ni mano ok odwa dhi, ting'e ni machane badhruok nikech king'iyo social media neno nowuoyo gi ji 2,000 kende. Joma nowuoyo go joma ne Raila wuoyo go nyoro ne gin ji 9,000,000 officially 9,000,000 moselandi ni nochiko itgi e TV sechego mondo winj gima Raila wacho. Ouru nodhi wuoyo gi ji 2,000 to kendo ji 2,000 gi nyaka ing'e wach moro nitie kuomgi. Ouru dhi oketo gini Sunday gokinyi, ji dhi kanisa, jomogeno kuom Ruoth. Odhi oketo gini e weekend, jomoko mong'iyo ni Facebook odhiye gi wifi mar office kata gi kompyuta mar office mago ng'ado oko. To kiketo gini sama ji odich kama, tiende ni jomogeni kabisa ema dhi donjo kodi e gini. Tiende ni ng'ama inyalo loko pachi onge nikech magi jogi. Tiende ni en ji 2,200 gi ng'ama ne wachne no nyalo loko ka ok ng'ato achiel to ji 2 moro. To kimiyo Raila Odinga manodhi kacha cha ji 9,000,000 nowuogo. Ok ing'eno wuoyo gi jo Kenya mang'eny ma moloko pachgi to king'iyo social media mano tidhi yudo kata joma noloko pachgi mowacho wachgi e social media ne giloko pachgi oingo joma no watch gi Uhuru Kenyatta. Koro ng'ama ne ohanono e debate mancho chak chon ni en Uhuru Kenyatta. Tiende ni en gi ji ma advisors to okotiyo kodgi maber kata ok gitiyo maber. Makane to tije moko monego dhi dala kata ochare be advice ok en gimi chungo ng'ato. Embe nyako chare ni gini chonego ne kaluwore gi debate mokwongo mane deputy president odhiecha. Jo Kenya no dhao kabisa niere ka ginyalo leo. Ting'e ni media houses gi betiyo gi mwandu mathoth kabisa mondo los debate machalo kamacha. In kaka ng'ama tiye media ing'eyo ni kata kidhi ni dwaro live coverage tibiro nyisi ni 30 minutes en kata mana 1.5 million. Koro ikawo media houses gi te, TV gi te, radio gi te, tiketo gi ni gilando kamudhiecha. Ing'e ni gine ni mwandu mathoth kabisa. Tini leo to jo Kenya dwa winjo wachni paro ni kuom weche machando chunygi. Kanyo no Ouru kose kabisa. To un bende ang'o no mondo tero deputy presidents maru nikech un bende last week ochachane kani dwani mondo deputy uzodhi Kalonzo ubende ne okochopo. Mano ang'o mane okelo nikech sani tero koro go mar Ouru kaindi matek un ang'o miyo Kalonzo ne okochopo. Ing'e ni gima jo Kenya ok ong'eyo ni Kalonzo ne onge Kenya ka seche mane debate. To nong'eyo ni debate osechan kendo nochan chien koja chane mong'eni tarik ma kama idwaro wai debate. Iwinjo Kenya ka itime gimineno ka important madhi konyo kos mari. To bende Kalonzo wuon bende kano osewinjo ni ji ok dhi. Taparo no neno ni samoro jogi biro call gi ni of course adhi e wuodhe ga maloka gi be biro konyo wa e lolo wenyni. To kini neno ka Raila odhi to mani ng'ini ne ok en policy mar NASA ni kik jotend gi dhi e dibede gi. Kaka in ing'eyo Kalonzo en ng'ama very eloquent gi kisungu, ng'ama dhoge riek e wach debate. Ma an kanomiya interview TV moro na wacho ni debate madhi bede kind Kalonzo gi Ruto dhi bede kind dhok teko gi dhok rieko. Kalonzo dhoge riek, Ruto dhoge tek. To koro ero ne ok obedo nikech Ruto ne ok gidhi. Ruto to ne nitie ka to ne ok odhi. Ma embe kano riek to nokwalo thuolo ma Kalonzo onge no to dhi kanyo to dhi okete dhok teko tiwinjo wache. Ero kana nyamo limo bro kawo yo matin kwa duogo to bro dhi nyime achiel kachiel kod kuku mar wach.
kijara Malolwe TV wachako duoge thuolo mar ariyo. Achiel ka achiel warango weche matimore pacho kaendi ka bende sani wadong kod odiochieng' matin kende kae to wadhi e seche mag yiero. Achako rwaki studio mwalimu. Erokamano Jeff. Machiegni mwalimu iwacho ni nenore ni nitiere oganda moloko pachgi kaluwore kod debate mane oketi mane Uhuru ok ochopie to Raila ochopie. Iparo ni impact mare nyalo bedo nade ka nitiere oganda moloko pachgi to iparo ni ginyalo bedo ji adi to giloko pachgi nang'o? Gin joma ng'eny ing'e ni Kenya ka support nitiere kiwango magiae. Nitiere joma kisungu luongo ni die hards. Gin gima nyalo gologi kuom Raila Odinga onge. Mag Uhuru be joma gima nyalo gologi kuom Uhuru Kenyatta onge. Kato wachope taya mar ariyo. Joma gone Raila Odinga kura nikech ok gidwaro Uhuru. Joma gone Uhuru kura nikech ok gidwaro Raila. To nitiere taya mar adek ma joma gin e wi chiel. Gima thin mowach mogin to nyalo loko gi lwar koni. Gima thin nyalo loko gi dhi koni. Gin jogo chalre negi to koro gikoni we ang'ie jachien maber kata malaika maber. Kae to koro nitie joma onge gimo makogi. Gin gimo makogi onge be kata kora go chugi par ni nitie wach momiyo ne gigo. Koro mago nitie. Koro joma nyalo loko pachgi mayot gin joma obede wi chiel gi. Konteni agochi ne Raila, agochi ne Uhuru, eni abiane loch manyien mar Raila, kosa adhi gi machon mang'iyo goni. Joma kamagi koneno kaka gik moko notimore, gin joma loko pachi. Gin joma samoro kipenjo ni biro gocho nega, to pod owacho ni an pok ang'ado bura. To kendo ok ging'eny, kech kane ing'iyo opinion polls ka, gin ji moko karibu 5%. Ing'e ni 5% mar ji milion 20 en milion achiel. Koro nitie ji milion achiel man gi thuolo ni ng'ato nyalo lokogi. Wawuondre ni wach Raila Odinga cha noloko kata ji nusgi modokore. Ng'eni gin joma ne pok ong'ado bura. Koro joma pok ong'ado bura koro dong' ji 500,000. Kene kamano wuotho mabor. Omiyo thuolo mane Raila Odinga yudo mowuoyo oganda ma Kenya nen maber. To kendo nodhi kacha koikore. King'iyo kaka nodhi samoko no yawo pap. To kata bed ni wuoyo kode gi kisungu, owuoyo gi jo Kenya gi Kiswahili. Nikech ong'e ni jo Kenya mang'eny Kiswahili ne magi winjo maber moloyo. Sana jomoko ma pod odwa no lok chunygi. Kendo samo tieko ochako tieko kowuoyo kodgi gi Kiswahili. Thuolo manomiye cha koro no a debate. No dhi koro eno yudo thuolo mar campaign mar wuoyo gi jo Kenya nyiso gi gima ber. To mar ariyo ineno ka Raila Odinga no wuoyo to kogo Uhuru kaka ji paro no biro goye. No kete muolo gi orruok gi dembruok. Mano emi iloko go ji bedo jokori. Ji bende samoro koero joma jolweny ahinya. To kendo ng'ami goya ahinya oyudo mbulu mag sympathy gi kisungu. Akiane dhulu to wang' na lok gan. Kawuono ayudo dhulu matekna. Magad idewo go bakoro ji dewe go. Maji dewe go. Koro mano e wach mantie. No timo maber kendo duoko penjo go maber. Mano badhore ne maduong' ok awinjo kanyo. Tiparo nade kaka no wacho wach mar kedo kod mibadhi. Kaachiel kod weche mag keto ngima obed mayot ne oganda. Kamoro nitie achiel kende ma jagwenyora kodgi e paro. To be ok agwenyora kodgi e paro. Pachgi no ba yie. To mara be idwego medgo. Nitie kamoro moja penje samora mora. Ni to in miwacho ni dwa duoko rent chien ni. Idwa time nang'o? To joga rito ni mondo wachi nadhi kao rent taketo ni ok kal nengo makama e ot machalo kama. Mano ok kaka itimo ohala. Ineno jo ohala gi. Kidhi keto ni idwa ni duok rent magiketo malo chien to en mung'e kaka odwa chulo loan. Tidhi chwanyori kode. Yo mar duoko rent Nairobi ka piny makata jo ohala go be koro biro mana chuno gi en yawo yore. Nyingi biluongo ni yawo yore. Kaka ineno yawo Thika Road aka mokalo Thika. Sani oganda ma ayo kono Central Province odak nyaka Makutano. To gitiyo Nairobi to gidok. Gidak Thika to gitiyo Nairobi. Kendo samo wuok Nairobi kae no dhi Thika. Kokalo Pangani dakika 15 chopo Thika. To in midak Dandora ka tidwa tiko saa achiel yo kede Dandora. Ko yawo yori to kuonde ma ji nyalo dake to biro tiyo Nairobi bedo mathoth. Koro in mari midwa chajo one bedroom siling 10,000 ni leo go. Ng'ato dhi dak Rongai,
odhi dak Kajiado kuma chuli 5,000. Yes. To idho mtoka dakika 10 ni town. Koro giminyalo duoko go rent chien en yao yore, keto transport system obed mayot. Kaeto mano yawra. Ting'eyo ni joma tiyo sani gi thoth gi ok dwar ni mano timre. Nikech gine ma gin gi mwandu mag lo mathoth Nairobi. Ka giyawo yore gi to dhi duoko nengo mwandu gi chien. To mar ariyo be gihero mibadhi, gidwaro kuonde ma gigere yo to mibadhi donjo piyo piyo. Omiyo gino man go ni mano biro bede agenda gi machielo ni mondo rent odog piny Nairobi gi yawo yore mawuok dhi e taonde ma oko mokiewo gi Nairobi maboyo mondo mi oganda ochop e dakika matin. Mano oganda yawo Nairobi bedo maduong' to joma odak e tin kaeto rent dok. Koro manyiso ni oganda biro dak kama mabor to ute affordable. Koro gionge gi tabu mar chopo e taon. Wach mar kedo kod mibadhi Mwalimu, niwinjo ka wacho ni en kadibed ni en president to biro tiyo gi style mar Magufuli. Manyiso ni ng'ata moyudi kod wach mar mibadhi onge dewo wang'e kata dok ni chien. Inyalo muone ni ting'ono nigi atua nyaka kawu. Nyisi ni mwandu mane kwalo. Wang'uono ni yes to duok mwandu mane kwalo. Ineno duok mwandu mane kwalo no en revengist attitude. Bene momiyo yudo nwa loch dhi mos. Ka ane mano nyisa ni mi Raila Odinga rieko modwa kawo goloji ni yo mayot e sama chon. Titimo a Magufuli kapok yiero nobedo. Ing'e Magufuli mar pok yiero. Ing'e Magufuli kite moro mogolo soko se yiere to gi kite matok yiero. Kidwa timo Magufuli nyaka tigi kite matok yiero mapok yiero ja. Okinyis ng'ata ni biro riembo ga ji tich. Okinyis ng'ata ni mwandu mokwale biro duoki. Kwanza insani onego be ni wacho ni wabiro dwaro ni joma kawo pes Kenya mokano oko. Be iwacho ni joma nigi pesa oko. Wabiro yienegi mondo giduok pesa go e Kenya ka ma ok openj gi penjo moro amora. Nineno ka be wuot no tho kuka family ni otuch mana wasunge lilo. Tene ni mwandu mane bi wuoto yako Kenya ka gite. Wasunge madwa dhi chamo gi e pinje ma oko. Jo Kenya to dong ka gwonyore gi pado. Omiyo wanyalo miyo ji thuolo mar duoko pesa ma iye Kenya amnesty. Kod duok pesa Kenya ka kata mana 1 trillion kende. Dine kata ka dola olwaro ai siling 1,105 ma entieni nyaka siling 85. Mano nyisi ni gik moko mibiro ngiewo thoth gi ibiro ngiewo 20% cheaper. Sana gik ma oko. To mano en saving maduong' ne ja Kenya kabisa. Moloyo ka miyo gi chik ni wabiro dwaro ni mondo duok mwandu mano kwalo e sirikal kuma no kwalo. Onge ng'ama biro duoko pesa Kenya ka. Be onge ng'ama biro yie ni en gi mwandu mopanda oko. To jogi te dier mondo duok mwandu cha e Kenya ka. Pesa mane Kenya ka kata en mari ok de chame kendi. Nikech sami gedo to funde indiko tiyo. Sami gero ing'iewo kuoyo, sami ing'iewo mabati, joma tiyo kuonde mabati go msach gi dhi malo. Koro pesa onge madibed mari kata en ufukuni. Wacho Kenya moko be ng'wenye. Amnesty gi maber. Mwalimu nyisani to wach mar Migosi Odinga kane tiko to penye ni to ibro yie kod duoko. Wacho ni abro yie kod duoko ka otim yiero e yo maler. Uhuru bende wacho ni obro yie duoko ka otim yiero bende e yo maler. Iparo ni wach ni ridong en wach maber mar riwo jo Kenya. Koso nyalo wache na. En wach maber to gima nyaka nyis ji te ma jo Kenya. Kata oganda luka mora mora magibede. Kik ng'ato ketwa ni wadwaro kwe to justice to onge. Wadwaro kwe ta diera gi ratiro to onge. Ka diera gi ratiro onge to kata kwe no bo beda maonge. Kik wawuondre ni ling thi to ng'ato nyono tiendi ni mano kwe. Mano kwe. Kwe en yie gi gima timore samo timore no. Yie ni gini otim maber. Koro awuok adhi oda. Mane kwe. To moro moket lisasi e toki ng'eti ka tiko ni dhi odi ni wacho ni mano kwe nikech jomoko dwa rito mwandu gi ma giyude yor miganga. Mano kik ng'ato ikni biro yie. Yiero mwadhiye ni nyaka wadhi kwang'eni wadwaro ratiro marwa ni kuchwa kwa goyo tikwano no kako goyeno. Jomoko go kura be ikwano kako goyeno. Titimo gima ratiro e yor ler to ji dhi gi kwe. To ka gidwaro kwe ni man okel Miriam midwa gogo ji street ka gi tia gas ni mane kwe ma gidwa chomo mago. Onge ng'ama biro yie mano. Mwalimu manyiso ni e yo machuok wacho ni credibility mar the process kik bed compromise. Yes. En gima nyaka bed straightforward. Gima duong' moloyo
en wabedo gi yiero man gi ratiro gadiera moloyo kata bedo gi afadhali yiero no gi postpone odhi chieng' machielo moloyo bedo gi yiero mag mibadhi ni time owacho ni yiero nyaka tim tarik 8 dwe mar 8. Ka nitie gima dimon yiero ne timore e yor ratiro, to kare gi sude mbele. To credibility obedo. Ka nitie gima nyalo mono yiero timore e yor ratiro, to wawe yiero no. To ok watim yiero mobam nikech ji dwaro kwe. Wan gige mabiro kethore Nairobi ka onge. Karach to beda marach. Molimo goni rokamano kuom chopo e studio kae ndiko warango weche masebedo ka timore koni kod kocha. Gima duong' pod waparo ne ji duto kaka ute fwambo en ne nyaka wabedi kod kwe e Kenya kaindi. Process mar election Mwalimu kaka wacho nero nyaka bed credible. Mano gima bende walamo achiel kachiel ni IEBC bro live to the standard mar keto ni yiero otime yo makare. Manyiso ni obed credible ma oganda ne ni adieri wago kura kendo dwachwa kata paro marwa omiluor makore. Mwalimu agoni erokamano. Ageno ni kamoro mora murume kod oganda utero ote mag kwe kachiel kod ote mag yiero maber maonge kod chochni mora mora. Erokamano. Ka wachako luong kendo ageno ni biro duogo kaindi mondo iwuo kod oganda thuolo orumo. Erokamano. Erokamano.